Omiyo jogi gin gi joma nigi personal vendetta. En mana ni kuom lwenje ang'wen go te, Ruto oselogi te. Ok ang'e ni ma to dhi gik nang'o. Oganda ma Luo adwa ni kamoro amora mubede, alamnu Nyasaye mondo Nyasach loch ogwedhnau kod mwanduu kod kothu. Oting'nau malo kaka oganda kendo opuonju yore maber mar dak gogendini mamoko e piny ma wadakie ni. Mondo kik gik moko machalo mane waneno Sondu cha timre. Nikech an Sondu, kane waketho gige lang'o to nyaka ne gigol lweny. To kik wabed ni kata kama ji okikore, wakele tulo mar gwe debe kiromo gi debe. Debe nyalo bedo mar libamba. Ruoth oting'nau malo. Erokamano ahinya Odoyo Owidi. Nitie ote mowuok ka kuom jomoko bende ang' wasomgi ka watieko. Kata kamano adhi akawe wach mogik kowuok kuom jatwak machielo mantiere Nairobi ka yo Zoom. Adhi kanyo ir John Opiyo. John Opiyo, tieknwa ne koro twak ka intiere bwo Nairobi kar kae. In kama intiere kanyo te inene e yo machalo nade kama wasechopo sani gi twak. Miwane wach mari mogik. Erokamano Cleophas. Wach mara mogik en niya, nyaka wang'i ni twak odhi mbele.